mano ma omedore. Kadhi gwenge mag Siaya County Ugenya obile gwenge mag Ugenya chako nonro e wach buogo MCA manoyier mar Ugenya East. Freddy Koluoch Omoro nondiko dhoge ka obila kowacho ni nitie joma buogo ngimane. Wacho ni derep ng'ama nigi piem godo nomake dalane ka en gi pala ariyo. Arungwe kind mamoko mochich ni dwa tigodo e tieko ngimane. Jalup ruoth magweng' ma Kathieno B Joash Ongola oyango wach ni kowacho ni achichno nomako obila ma Luanda koyango kendo ni odine kata ogeng'ne tesendo obila ma Okwala. Kothra wich nyogo na sim kanyisa ni nitie ng'ama monjo dala MCA to en ng'ama njori. Abende nya wuok mantie bachopo ka saa 4 gi dakika 10. Kanya chopo jothurwa gik mnya neno nyako mora. Nya yudo ka bwana nigi panda ariyo mopiag mabith kabisa mapoko tiyo. Nya nigi nyundni ariyo to nya nigi pilipili moreg e chupe ariyo. Te bag ne kirango to ne wayudo nitie towel gi lewni. Chal ma ng'ama nyedwa kosetimo njori marachno to dhi to luokre to wilo lewni. Dwa kwayo jo siasa giwek timo timbe maricho. Ng'ato kopone seyombi kineno koko yombi maber tidhi kot. To kok idhi kot to kidu kawo ngima ma ng'ato.